Aya joka Kamega to ng'ado bura ni gin to gidwa dak kumoro achiel kaka joka ng'ata achiel giwere koda tungni mopogore opogore giketo odgi kumoro achiel. Tabitha, no wach makamane yo machalo nade to penjo ma ji nyalo bedo ni penjore nyaka sani. Wang'e adiera ni Oparanya to nitiere kweth mar Azimio la Umoja. Mano nyawadgi mano maboni alwale nitiere kweth mar Kenya Kwanza. Oparanya biro bedo ka siro halwale kapod nitiere Azimio kose ng'ata achiel biro ng'ado tong' ba dhi korka ng'ama chielo. Nitie gimoro ma Lavendo wacho. Seche mipenje penjo to wacho ni seche ma in kaka rawera inyisi ni idhi mondo isetulo kumoro imako panga idhi ng'ado go ng'ato idhi ng'ado ne ng'ato no nikech support no kata political outfit no to en to magawa magidhi rome gidhi mana romo gi jok ma onyisi ni ok odware ground ka e gima former governor kaka mego wacho kasani it's about interest, personal interest mar Boni Alwale kod obende is growth interest. Iwinjo ka Boni Alwale wacho nango obende sani osebedo ng'ama iluongo ni a main figure politics mag kaka mega ma ok onyal bedo ignore tiende nango ni obende in Alwale's word obende nyako ne kaka opposition a national government ni ok onyal linga to ok onyal beta ni obende interest mar ko bedo med ka gisetieko interest magi kasto gibwamua ni Alwale ma move Azimio kose iluonge ni jatelo ni luongo nango Oparanya odhi Kenya Kwanza depending on the personal interest gimo oyudo at the end of the day. Koro kanyo onge public interest mara gi Joyce kanyo onge kanyo. These people are only serving their interest gimo bomiyo iwacho ni power mate gimo bomiyo gibedo bet a power lakini over and above that kaka ja Kenya atemo wacho ni magi gik ma wan warwako kabisa nikech ber ng'amo bet piny kata gin different political outfit to gomba ka gigono moloyo jok mane gore kisiji ariyo ka. In fact no giko example ma jogi inyalo ga bet piny to gomba ka but kaber to onego our leaders wabed gi milongo ni ideological differences based on development gi well-being ma democracy maro kata gi mar jo Kenya kikwabed jok ma iwa ema wang'iyo as much as a matter of fact ni adiera nyaka ti ing'i masilai mari mokwongo kapor iwacho you cannot pour from an empty cup kapri nyaka benin degi gimoro kore kanyalo wacho na bende we apuke bende ng'at majabathani bendo yude gimoro kata mano bedo kamano to in the interest maidoro interest maricha to nyaka wang'i ni to masilai mar jo Kenya mabende gine magiyiero wa e kura kwase yiero interest magwaka to gin to ngima gi chalo nade kwase timo kamano to wawe gorruok ni to wagomba ka koma dho chai ka anaja Azimio to abet piny gi ja Kenya Kwanza be amethogo mage gik ma wadwaro at the end of the day gini ok gola ideology gi stand mari gini onge gima kethoni to kik mondo giti kod joma tindo especially magi make sure ni they're very underdeveloped sani jo youth mi winjo ni dhi goregi magi jok ma sirkal ok mitich sani onge kuma sirkal osewuoye ni wan gi plan mar miyo jo Kenya tich plan kende mane yocho winjo na affordable housing mabere na sewacho ni anok na dhi school mondo asom gima nasomo kata bedo lawyer president nyisa ni dwa miya affordable housing constructions kaka plan mar anakia gedo koro gimiwa plan nyalo konyo jopiny interest magi to gidwara wan jo Kenya to development and growth at the end of the day. Daniel Orogo korka kori